Tala e kaunti ya Machakos owuok oko gi ich wang' seche ma sirikand kaunti no wacho ni gidhi golo pi mayudre e yawo ma Tala makwako heka maromo 3 mondo mi giket thuolo ne kedo kod mano mor mar bas. Jodak go wacho ni kata wuoyo biro bedo gi jopiny to ok gibi yie mar ketho yawono ka giwacho ni en e kar yuto mag jogweng' kuom maloyo higni 90. Kata kamano, jodak moko dwaro ni ogole nimar pi no olil kendo ok kony jodak kaka dwarore. For now we are professionally. Me, I go. This dam has got water capacity of 3 acres, water capacity which can sustain Tala town. This dam, when it was constructed, people over those 90 years have been fetching water from here for construction, for domestic use, for their animals. So when we hear the dam is going to be flattened for a bus stop, it is like erasing all the efforts of the people. Around 2020, we noticed that there was some people who were pouring raw sewage in our dam. This dam is used for water for domestic, for our cattle, and even for laundry. So what we are asking the government to do is that please just clean our dam. Tunauliza hii damu kwa vile hii ni major damu inayotumika hapa Tala na Matungulu yote kwa jumla. Mijengo yote ambayo inajengwa hapa Tala inatumia hii damu. Kuna watu wanakuja kuosha manguo zao hapa, kuna watu wanakuja ng'ombe zao zinapata maji hapa, ndege wanapata maji hapa. Kunao mimea watu wanachota maji wanaenda kunyunyizia maji yao hapa. Kwa hivyo tunaomba hii damu irisaviwe, iwekwe ndawa, ikuwe safi. Kuna miradi nyingi ambao mheshimiwa mwenye ambaye alichaguliwa iko pending. Ikiwa ni public participation, tuletee kwanza ya Chaume maternity, utuletee ya pili ya Tala Township ground na utuletee ya hii maofisi ambayo iko hapa ambao kunauzwa mifugo, ndio tukuje mwisho kwa mambo ya Silanga. Tend riwruog jotije paw ndeke ma pacho ka mong'ere kaka Kenya Aviation Workers Union ka ochiwo